I don't really know what could be the cause, but according to what they're doing right now, they're striking, right? And it's all because of the salary issue. So I think they should just be paid. They deserve it. Mummy on us go. Get better. Ndo marum Sara. Nurses to communicate Sara programming. Ukiniketa kushughulikia pesa. Wahudumu wa afya wanadai haki yao. Na hata wewe ukifanya kazi bila kulipwa, huwezi fanya kazi, hautauchipa morali. Wach ma paro nyalo kelo ma en kech wanga ben ni migao mar thieth noduoko e county. To county gin ga gika pod nyien. Koro pok chenro makare obedo minya chul godo jo tich mag thieth e wang' sa. Koro mano momiyo apani goma ahinya. Chakon gato tika chule e yo makare kende wang' sa. Koro yo manya ginyalo geng'o godo gomo gi kabed ni migao mar thieth no wuon nyalo kao ting' mar chulo gi moko kalo kuom county kata kalo kuom national government mano dipo, lakini sani to kaka ote chulo gi tinga gi podi goma ogid pesa wang' sa. Mgomo yao mimi naiunga mkono sababu hata mimi sasa hivi nikifanya kazi yangu kwa hii matatu na nikose kupewa mshahara, hiyo itanihadhu, sitalisha familia yangu. Na hiyo maybe mshahara ndio nategemea, lazima nilipe mshahara yangu ndio nifanye nini? Nifanye kazi. Maana kadi bende gi serikal to gi loso kaka joke. Ndaka ne mana kushughulikia pesa. Serikal okemo ne wadonje wapi? Mana government. Serikal mamalo molo national government kame ber kech migao ma thieth en migao ma omako ngima dhano. Hii sasa ni jukumu la serikali kuu kuwa kiangalie kwa hii mambo ya county iko na ama maybe unajua unaweza laumu county na maybe county ichapewa mshahara kutoka kwa county nini serikali kuu. Wacha tuwe sasa tuseme ni maybe ni serikali kuu ndio ichatoa mshahara ambao hawa walipwe ndio wafanye kazi. Lakini wangefaa wajadiliane mjadala ama wajadilie vile wanaweza lipa hawa tulizo roho waendelee kazi, at least tunaweza saidika Kenya. Inyalo med kwan mar dakteche molo to koro nego chulgi maber, then kinyalo chulgi maber to dakteche be nego medi moromo bed moromo nikech gitin to tich be ng'eny, workload mang'eny kodgi, chudo be ni piny. Ka waseng'e ni wach chude makelo tabu, wach chude makelo shida omiyo jogi siko de gomo masate. Ne ber ka migao mar thieth kalure ni en ma migao ma deal gi jopiny mokwongo pesa ne ber ka igolo chon kendo igolo pesa mowinjore gi tich ma jok matimo migao no timo. Something can be done, which is paying the doctors, just giving them what they deserve. Making sure they are paid before there is no delay in payments. Okay. Not really, hata kama kuna delay, but I think they should just be paid at the right time. Okay. Yes. Thank you. So, Pleasure.